Machiegni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni tarik 7 dwe mar 7 higa ni rapar ma sabasaba sirkand William Ruto ne oketo kweth mag jonjore mondo mini oti kanyakla kod obila e nego jong'anyo kendo ketho mwandu jopiny. Gachagua bende wacho ni bad migao mar NIS atiyo gi nyamburko kido mar Subaru e wuondo jopiny ni jomandhi oganda gin obila mag okwach kich. Ka adieri en obila mag okwach kich kata DCI onge gi tudruok moro amora kod wachni kendo NIS ema timo gigo duto. Gachagua bende wacho ni onge ng'ama dwaro loko tend William Ruto komedo ni gibiro gole telo kokale debe ka ojiwo rowere ni okaw kura mondo mi gigol Ruto telo kokalo e debe. Rigathi bende onyiso Ruto ni ok oganda jo-Kikuyu kende ema ok dware telo to jo-Kenya te ok dware. Omedo ni jo-Kenya owacho ni ka Ruto paro ni oganda Kikuyu kende ma bende ok dware apisi kara jo-Kenya duto gin okuche. Mr. Ruto, excessive anger is not a solution. I want, with a lot of humility, to advise you to stop being angry. That will not help. You need to know what you need to do because you have not been listening to the people of Kenya. The people of Kenya are more angry than you are. They are angry because you have overtaxed them. There is wanton corruption. There is abductions and extrajudicial killings. There is ethnic profiling and other ills that bedevil your administration. If you want to be calm, please abolish the housing levy and give dignity to the peace leave.